Bende isewinjo kanyo ka wakili Dr. Miyawa wacho ni nitiere jogo ma seche moko nyalo biro ketho ODM kendo chiwo ranyisi ni nitiere moko kuom ojende ma seche moko podi hikgi ni piny ma kaluwore kod dwaro margi mopogore opogore, lek ma gintiere godo e siasa ma gin bende seche moko ginyalo bedo ka ginyalo seche moko miyo duond bura mar ODM ok ochung' motegno e kinde mabiro mbele. Kata kamano in korka kori wachni ma jomoko osebedo ka wacho ni ODM nitiere broad base ODM nowach ni biro bedo ka chung' kar kende kendo biro bedo ka chungo ng'ato e yiero mar higa mar 2027. Kata winjo kanyo ka Onyacho wacho ni ooyo, Raila to nowacho ni sani weuru mondo wane kaka wanyalo loso piny Kenya. Kochopo 2027 to kamae kaka wabo bedo kwatimo. Ang'o momiyo waneno ka nitiere ji ok wuo kod duol achiel e duond bura mar ODM gi sani? Agombo na awuog jo gi jo Kenya kendo awuog jo Luo mondo gi understand kama wantie. Asedak gi jakom kuom ndalo mang'eny kapod athin. E kinde ma jakom ne en Prime Minister ma Kenya, an mana jakom mar ODM e Lang'ata and chien kanyo be. Koro ang'eyo jakom in and out. Jomoko wacho aneno e media ni jakom nowacho ni wadonjo e sirikal. Jakom nowacho ni wachungo ng'ato e yiero mabiro. Agombo ni ji one gima jakom otimo, ok gima owacho. Gima jakom otimo en ni okawo joge oketo e sirikal kendo okawo lemo madongo dongo tiyo e sirikal. Kendo kama odhiye to owacho ni amiyo sirikal joga mondo gi stabilize Kenya. Koro joma wuoyo about ni jakom owacho, jakom owacho, giwe ng'iyo gima jakom owacho, ging'i gima jakom otimo. Ji nie sirikal. To mano emomiyo koro wanwang'o answer kawuono. Bedowa e sirikal ni ne lit ni jomoko. King'iyo gimotimre nyaka ne jakom nind, ineno ka jalup ker machon odag dhi e liel. Sani koro iwinjo ka gigo siboi. Ng'ama go siboi ni en e osiep ker jalup ker machon namba achiel. Owacho ni jakom onindo otim maber koro mwandu dok e thurgi. Idhi ter mwandu e pinje mag jo, jo, jothurgi namba ariyo machon. Jogot. Mano nyiso jowa niya, ni kara jogi ok ne mor kodwa. Ka ng'ato nyalo go siboi ni jakom onindo, idhi migi mwandu. Kara koro wapak nying ker masani, kara nyomiwa mwandu adier. Kara nyo olo mwandu Nyanza ma jomoko lit nigi. Omiyo nyathi jaluo moro amora mantie kapok adhi ODM, penjrie. Ng'at achiel go siboi ni jakom onindo, nyomagi mwandu otero Nyanza. To ng'at achiel okawo liend jakom okete state funeral momi jakom luor ma piny mangima oneno ni oike kaka jatelo moromo go. Komi ni yier ng'ama omiyo jakom luor moike kaka ker maduong' gi ng'ama go siboi ni jakom otero tho. Mwandu dhi wuok thurwa itero thurgi. To yier ng'a? Nikech yiero mabiro ni en e kind President Ruto to gi Gachagua. Gachagua gi joge nyierowa ni jakom onindo. Ruto to miwa luor moik jakom gi luor makende. Udwa dhi kon mane? Omiyo kuom sani jowa obed mos nikech nitie vijana matindo ma gibe gigombo ni owinjgi. Giparo ni jakom nowuok e Ford Kenya mogore mo create space margi koro gibe gidwa create space margi within the party. Ok rach. Mak mana ginyiswa ni sama gi create space margi no giterowa kir Gachagua koso giterowa ir Ruto. Gachagua manyierowa to gi Ruto manyo konyowa. E wach mar chungo ng'ama chung' president e yiero mabiro ok en makosa. Chungo candidate ok en makosa. Ichunge niya, seche mwaloso ODM ni, nyaka wabed gi ng'ama ochung' ne jatelo mar ODM. Ochalo ng'ama dhi chung' nwa president e yiero mabiro. Bedo mare kanyo ber nikech seche mwadhi wadhi wuoyo e mesa to Ruto wuoyo gi ng'atwa koni. Ni in ikawo mane? Ah, an wena ma, an akawo mae. Kaka nyoro jakom nye nitie. Nowacho ni an gima imiya en na kar pesa. Imiya kar stima. Imiya kar mining. Ji nye wuoyo. Koro chungo ng'ato motelo mbele ok rach. Mondo mi odhi okonywa e mesa mikawe mkate. To ka onge ng'ato to odhi Ruto dhi wuoyo gi ng'a? Mak mana yiero mwadhiye ni jomochung' motegno machiegni gi chung' kom maduong' moseikre gin groups ariyo. Koro joluo nyaka yier e kind ng'ama nyierowa gi ng'ama konyowa. Nikech Nyanza nyaka ne chak Kenya ok ne yud mwandu. Mwandu matin mobire wakili biro nyisi kae en devolution ma Jakom ema okelo. Ma koro wacho ni governor kaw 5 million ichore malo 6 million los barabara yaw yore gwenge ger osiptal. To koro jatelo mantie sani ni kane obiro to obedo, obedo piny gi jakom ma jakom omiyo thuolo ni rom gi governors maga ugo mbaka mar mwandu e thurwa. Omiyo jomoko ywak ni mwandu dhi Nyanza. Yawa ka en an, ng'ama oyie miwa mwandu ni ema wadongo. To nyithiwa matindo gi, ang'eyo ni Nyasaye ogwedhou riek maber. Nyasaye ogwedhou oseyierou. Kik bed ni rieko maru en maketho chama. Nikech at the end of the day, chama ni jopiny ochiko itgi ng'iyo ni e kind nyithiwa gi kama giterowa ni ir Gachagua ni be nitie mwadhi yudo? Ichalo ng'ama we kuon e mesa gi rech mosetoki nidhi rango rech man e aora ka Gachagua. To Nyasaye otimo hono kawuono, Nyasaye ma jahono otimo hono. Ni gavana moro ochiew okinyi to odhi e thurgi to chako wacho jo thurgi kamor kendo gipamo kendo ginyiero ni otero tho. Jothurwa mariek ong'i statement no. Jo ODM mariek ong'i statement no. Aneno ka jothurgi moko be goye kabisa e wach mowacho no. Lakini wan kuomwa an amor nikech koro onyisowa kaka boss mare paro. Seche moko be wacho gima nitie e chunygi. Mano chunygi nikech boss ne moore. Koro kosewacho kamano, jothurwa koro nyaka yier. Idwa dhi kama iyanyowae koso idwa dhi.